Mano penjo maber, Lydia. Joluo wacho ni winyo moro iluondo didi donge ilunye kar tine donge. Yeah, so therefore ng'ama chako matin, machako ohala, and as a youth, the financial management is en gima key, en gima very important ni nyaka ing'e kaka manage finances, and that is why ibudo ka most of startups kata ondi machakore gore piny nikech ikia pogo between pesa ni gi pesa mar ohala. Ineno kanye kama koro shida bede. And you see mokwongo ki wawuoyo on issues financial management, onego ing'e ni to ka an gi 50,000, and especially kaka 50,000 masani kore miyo jowa ma jonyota gi, in gi 50,000, ise identify ni mae ohala madwa chako. Koro ing'iyo ni nyaka ing'i certain things ni ohala ni idhi time kendi koso idhi time gi jomoko, and kidhi time gi jomoko idhi chulo jogi pesa di. Ohala ni nyaka ing'ie ni to ibiro time kiwuotho on the streets koso ibiro chulo rent. Ohala ni nitiere gik minyalo dwaro ng'iewo ma gin kaka access. Ka en ohala mar hotel, ibiro ng'iewo mesa, ibiro ng'iewo kombe, ibiro ng'iewo sufriechni, ibiro ng'iewo gini gi gini. Koro gigo duto te gin factors ma nyaka i-consider. To kise consider miyudo ni mae pesa ma biro ng'iewo go gik madwarore e ohala kae, mae pesa ma kora dhi ng'iewo go materials ma gin gik madwa uso kata kaka goods, in gi pesa mibiro chulo ji and all that, then ichako ng'iyo ni to kaseyudo profit ma en ohala, pesa ma yudo kuom how do you call it, profit, that profit. Is ohala. Koro kiseyudo ohala ni ewi ohala mitimo ni, therefore ing'iyo ni to ere kaka inyalo poge mondo mi oketa for expenses gi bende iwinjo. Koro financial and that is mane gima wasebedo kwa watemo advocate for, ni kata na pesa manyi miyo yudhe hustler fund, uwezo fund, pesa mag joma mine, niche ne wasebedo kwa advocate ni mondo ji obede trained. Joma chako ohala gi onego bed ni miyo gi the skills mag chako ohala iwinjo. To skills go kuonde minya yudgi ng'eny sani. Jo ohala nyalo decide mondo kaka an kana chako na dok e school kit na japuonj, but koda timo ohala, I decided mondo adhi adog e school mondo mi understand ohala ni time nang'o. Koro maga ways ma ng'ato nyalo timo. Tinde nitie kara na courses mabedo offered online, and some of them are even free, by the way. Moko gina courses manono iwinjo. Koro mago kuonde ma joma tindo nyalo yude idea ma kaka chako ohala. Apart from that, we push some of us ma timo advocacy in terms of karana ndiko mondo mi jotendwa mani counties and even national government organize forums minyalo puonje jowa matindo gi. The reason why we are saying this is because king'iyo percentage mag joma tindo, you don't need joma tindo Kenya gin almost 16 million ineno. So that's a very big percentage. So therefore we okwanya fit te offices mag serikal. Koro prudence, especially at national level kata na at the county level, dwaro ni jowa moseyeni gin leaders wa gineni to ere kaka wanya empower jogi. Achiel kuom ways ma nyalo empower go joma tindo gi en through ohala. To ohala ni kidhi miyo gi pesa, like sani pesa michiwo mar nyota. Kokipuonjo gi kaka idhi tiyo go ohala ni gi pesa ni, in the next 2-3 years gidhi dok back to the same kata 3 years ng'eny. Gidhi dok back to kama inche gintiere, and probably even a worse situation. Nikech koro nya en gi pesa, at the end of the 3 years wedo ka pesa no onge. And remember ni pesa gi be moko donjo mana expenses. Seche moko donjo expenses magi magodi, seche moko donjo expenses mag chulo rent, seche moko donjo expenses mag chulo jotich. At the end of the day, bro, wanda ni to ang'o miyo pesa okane ko walantiere, is because no kibedo gi that financial knowledge kaka inyalo balance gigi mondo giduto te iwach ni ma pesa madhi machulo ji, ma pesa machulo rent, and ma pesa manyalo lokorago manyalo medo go stock. Koro financial management en very key e walaka. To kamano joja dwa ni terwa e wuodhi kaka nobedo. Mwalimu wacho kanyo ni nodok
mopuonjore gik moko koduoge e ohala ni. In kaka rawera ng'eyo ni nitiere gi historia mar aria, nyisa janeno marwa ni to ere kama ni puonjori kit ohala mane chako kapok wadonje micha donje machielo gi mar duso joma mine ni. Ng'eny rawere ok timega, yudo ka joma mine mang'eny ga ahinya. In kaka rawera ang'o mano ywayi mineno mana ni idwa dhi